Mar medruok mar dinde mayore ma osieke pachukanya koram ga juang pedboard meno nyuolo paro mopogore ahinya kaluwore gi midhiero ma osajuko jopiny ma otendre kod dindego. Oganda bende penjore gima jopiny rango kapok gidonje din kata lutore matut e yie mag kanisni. Simfros Okinda notwak kod oganda gi jodolo ewi yango kanisa makare kendo ma ok nyal rwakogi e midhiero. Odiochieng' mar abich mar kunyo ringre kod reso oganda e puodho Mashaka Ola. Kaka samedo sudo kaka kwan joma otho medore. Thoe mokel kod puonj magalagala mar jadolo Paul Mackenzie. Penjo maduong' en to ang'o matimore moko kuom ute lemo ma pachoka. Ne waloso gi moko kuom jopiny ewi moko kuom gigo magirango kapok gidonjo e kanisa. Dhie kanisa mar anyuola ni gi jodala wuok ni kibire e town kae tidonje kanisa mopogore. Dhie kanisa mano idonge kichako tis. Nyaka ing'i ni doctrines mag church chalo nang'o. Mar ariyo nyaka ing'i ni ati kanisa ni be en kanisa mang'iyo doctrines mag regulations mag Nyasaye. Nyasaye kidhi e kanisa tilemo gi chunyi ting'iyo gima dhi nyime. Jadolo Evans Omolo jiwo jopiny mondo go kogno kanisa kapok gidonje. Ng'ata ma en jakristo, ng'ata madwaro weche mag lemo, ng'ata madwaro weche mag dongruok kendo dhi nyime, moluongo ni honni, mondo obed motang' ahinya kod kit dinde mosieko kawuono moger alwora mar ng'ata achiel. Lois Okelo ma en jadolo kendo jahocho lero ni nitiere ranyisi ma ng'ato nyalo tiyogo e rango ponono ni kanisa moleme en achiel kuom mago manyalo bedo gi puonj ma ok ni kare. Ka entiere gi chik ma awacho ni ing'eyo kaka ichiemo, gik michamo, kaka irwakori, ochiegni pimni nyaka kaka inindo. Ka in ng'ama mama bende nitie kaka ipuonji gik monego itim gi sa moko onego itimgie, to magi gin gik monego bed ni inie kod thuolo ni itimo gi sa mowinjore gi kaka owinjore, to onego bed ni chako bedo motang'. Lois lero ni chan gibedo chien e dongruok ema miyo jomoko ringo dhi e dinde moko matemo yalo mwandu kata konyruok ka mine ema kinde mathoth ringe kanisegi. Osike gi midhiero gi responsibility ma joma mine nigo en matek. Mar ariyo wan e mwanyuol. Inwang'o ni gweng' kata yudo ng'at manigi nyalo manyalo kata golo siling'20,000 to otimo go gimoro ne jogweng'. Ing'e ni ok yot ahinya. Emomiyo ka wayudo ng'ama dwa kelonwa ngima mayot to owacho ni en Mombasa, tibiro yudo ka jaluo biro dhi, obiro go tuoro, obiro uso maka, otongo yien to go maka, to onwang'o pesa 1,000 modwa idho go bas mondo dhi Mombasa kucho. To kanisa maber chalo nade? Ang'o ma piny owacho onego tim e konyo reso oganda kuom jodolo mowuok oko mar chamo chuny rombe? Maberie chutho ni inwang'o koketo mahino e wach mar familia gi wach mar ngimani kaka bedo maber, tae iyudo ki igo atwa. Koket chik ni nitie kiwango manyaka ichopie, gi higa manyaka ichopie, gi jok manyaka ibedgo, gi structure system manyaka ibedgo. Ramogi ma en thuolo mari mar goyo kogno kanisa mileme. Ponono ni en achiel kuom mago manyalo biro hinyo ngimani kata oyo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Koram ga juang kwake otenge mago mag dinde par ni mane madhi bedo